kaponi nitie chochni mora mora modhi e tok chik mar yiero chochni mora mora to chochni mora mora no oromo miyo ong'ad ombulu to en wach machielo koro mane manomiyo ng'ade to bang'e do achiel ni koro kane idhi e weche mag kata mana election petitions mag governors MPs mano chopo mbele gi to kendo iyudo ka koro giduogo gilokore giwacho ni ok onego bed abeda qualitative onego bed also quantitative ka chochni okelo lokruok e ombulu kwan ombulu mora mora to kwan ombulu no onego bed ni en significant madhi affect the final outcome koro mano gisebedo gi chochni no koro matiende ni Kenya Kwanza gima Kenya Kwanza nyalo wacho kopo kata ni ombulu oyud ni ne nigi chochni moro mar iye kanyo to Kenya Kwanza gima Kenya Kwanza dhi temo wacho en ni chochni no bende ne en quantitative bende ne en significant enough mano dhi affect mano nyalo bedo gi effect e ultimate declaration in terms of kwan ombulu kaka noyudi koso ne en mana chochni moro mathin ma ok nyal kelo effect ne ultimate outcome ma results. Wago niero kamana ya Daktari Felix Odhiambo tula matwa kodwa okinyi maka wuono ko mwacha achiel kende kawatieko okinyi maka ono esemiwa wach mari mogik pod ntiere geno ka ji dhi e doho